Onyimzazi ubondo. Johera mago hangla untie. Lazima tufure kichwa ya Saitani. Anyizini bondo oknobed bondo kendo. Bondo is firing. Wangni wawango bondo live. Nyimzazi timo launching mapek tarik 3 dwe mar 9 2022 maso mabiro niendi e dala mar Dunya bondo. Itonjo nono te idonjo nino nyiri opong' kanye miel gi nyako midwaro, yani ok ichulo gimoro to nyako bi miel go nono. This thing is firing. Gini liel wan wasamoke. Onyimzazi oamua ni nyako kud wije chien, yani lazima tufure kichwa ya Saitani. Mit maratani.